Ekora mogiro kamano komedo kete era mogi TV chenro maro imerodo chieng mabende piny Kenya osomie budget mabotao chenro mag piny owacho ikomenda magana rio gi prario koda bit gana gi prario koda uchiel wasifuno ni mago moketi sectors mopogre sector masomo, sector ma thieth, sector mar pur, sector ma bendo tenore kod tend loch gwenge kwano menda moket kanyo bendo wasomo ni weche motenore kod kaka piny owacho paro mar mondo migibiyudo menda ma biro siro budget ni kotenore kod mano nyakor mgajwang adono los kanyo kod FCPA Hezbono Molo jalonye weche mago menda kachiel kod kwanto kod mago entiere studio marwa ma Kisumu kada bedo thuolo mar mondo mi watwa kode erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod audio masani chenro maro imore budget en mano ma osom in ka ng'atno mosebedo ka ng'iyo weche mag omenda to kod lony machal kama inyalo wachang'o ka wachako ewi budget no en makare koso en mapek ma ok wanyal biro chopo ting' mar neno ni oti kode tayo chenro mopogre ma piny Kenya. Erokamano ahinya amoso nyikwara Mugajwang' ni oimore en odiochieng' maber ka wabedo ka wachiko itwa chakre ne Migosi Mbadi ma en jalony weche mag omenda kendo en achiel kuom joma iluongo ni professionals kata experts mane odonjo sirkal mar broad based kosomonwa budget mokwongo kawuono. Budget no gi pacha neno ni en budget maber e yore mang'eny. Nitiere kuonde ma odhi maber gi jopiny. Yore mage modhi maber gi jopiny. Iwinjo ka jotelo mang'eny owuoyo ka wacho ni migepe mane ging'iyo obed migawo motenore korka weche mag sukari, obed migawo motenore gi weche korka mag blue economy, nitiere kako keto omenda moromo. Weche thieth ka bende ne nitie gi ng'ikruok moro, nitiere kako odhi kodgi maber. Kama ne bet to nitie matin en korka migawo mar chiwo gimiluongo ni subsidized fertilizer mimiyo jopur mane mana neno ka odok piny higa mokalo ne bilion 14 sano duoke bilion 8. Kata kamano kar value chain mar agriculture okete bilion 10. Tiende ni nitie kama ong'enya gi konchiel to mede komachielo. Omiyo e yor neno ni migawo ka migawo omi kony aparo ni budget ni ober kidok e weche mag somo nitiere kaka kama ne ng'ikruok nitie kar school feeding program nitiere pesa nitiere kaka bende TSC omi omenda mar neno ni gi ndiko jopuonj manche nitiere kaka intern teachers kendo aneno ka kidoke korka thieth jogo mane joka kenilo ni nyamrerwa bende nitie kaka koro orwake payroll teni koro ginjo minyal chul omiyo ber gi yorno koro kodoka ka kidwa yudo omenda mano bende kende ma koro japiny nyalo ng'e pek ni to omedo ushuru koso komedo ushuru nikech inyalo kwano kaka idwa tiyo gi pesa to kaka idwa kumigole pesa ka indie makoro pek nitie. Aparo ni korka kaka idwa nene budget ni otiyo okomedo ushuru taneno ka nitiere paro moliek mang'eny manyalo miyo omenda mar sirkal odhi malo ma okomedo ushuru ne ji mang'eny. Kata kamano nitiere kuonde achiel 2-3 moko ma omede 1-2 moko matin ahinya mwandu manche nigi gimoro miluongo ni zero rating mar VAT. Tiende ni VAT noket rate mar 0% to koro golgi 0% oket gi gimoro miluongo ni exempt. Tiende ni chien kacha kane en 0 to tiende ni kiuso kata gimoro siling 10 to okimed VAT moro e wiye. To kane dhi ng'iewo gik miloso gi miuso siling 10 ni to VAT mane ichulo sirkal duoko ni. Sani koro thoth mwandu mang'eny ogole zero rating ni oket kamiluongo ni exempt. Exempt tiende ni kata ne en mana sabune mane iloso tiuso to mwandu mitiyogo te ming'iewo mondo mi ilos sabun ni kane nitie VAT to koro ok oyieni mondo mi iwach ni mondo duok ni pesa ni mane itiyogo e yor loso sabun ni. Tiende ni bech mwandu gi nyalo medore matin nikech ogol gi zero rating to ket gi exempt. Mak mana kamoro dipenjri kaka japiny ang'o momiyo Migosi Mbadi otimo kama. Kenya ka wachore ni e pinje ma oluorowa ka te wan ema wan gi garama mamalo mogik e weche mag VAT. Tiende ni VAT ka sirkal osechoko mang'eny to chako kawo pesa gi omiyo weg ohala bilion maingo bilion 300 gi wiye. Ma ndiye ma sirkal dwani mondo gol oko
mondo mi giduok fuok piny mar budget mar Kenya. Koro kama pek nitie, wan gi gimiluongo ni budget deficit ma hao bilion 900 ma iwacho ni bilion 200 gi wiye wadhi olo gowi oko. To bilion 600 gi wiye serikal dhi olo omenda go piny kaendi, tiende domestic borrowing. Domestic borrowing tiende nang'o? Tiende ni an kana adwa dhi manyo pesa bank kako molo, to bank dhi kona ni oyo molo pesa nani adwa na mi serikal mar Kenya nikech en odhi miya tamalo maber, to bende in kata de miya mang'eny to in ok an gadier ni biro chula. Omiyo kanye ma pod aneno ka pek nitie nikech watiyo go omenda mang'eny e chulo interest. Ineno kosom budget kanyo ni 1.3 trillion thothne dhi e chulo gowi interest kende, to gi chulo gimiluongo ni pension ma pension be tin kanyo. Yani thoth omenda wa dhi e chulo gowi. Budget line maduong' mogik gima Mbadi osomoni en interest mar chulo gowi. Aparo ni kanye kama wainyore kaka jo Kenya nikech pesa michulo gowi ni en mana pesa mikawo kuom nyango gotieno ko ng'iewo sabun, ko ng'iewo mkati e duka. So kanye maneno ka bet pek moro nitie, mak mana ni nitiere kaka serikal bende nyaka neni to ere kaka oginyo jopiny. Koro mane omiyo kamoro inyalo se serikal ni kaendi to udwa dhi marach, lakini kama gitimo maber ni ok gimedo sigo malich ne japiny. Jopiny osebedo ka ywak kendo osebedo gi ywak ni piny Kenya nitiere kod hola mang'eny, yani gowi mathoth ma pod ok ochul. Pod eno kanyo ka piny owacho nitiere kod chenro mar biro holo omenda maromo shillings bilion 591.8 e pacho ka, mano local borrowing. Aeto gidhi manyo omenda maromo bilion 284 kowuok e pinje maoko. Ma ok dhi medo pek kaka jolony moseng'iyo gini, ok dhi medo pek ne jochulo osuru, kata bedo ni piny owacho ok omedo moko osuru minyalo yang gi e sani. Ipani yore mag ma piny owacho nyalo biro tiyo godo mar mondo mi kata gidhi kawo hola ni to giduok piny osigo mantiere kwano omenda mosebedo chien kanyo kaka gope ma piny Kenya nego. Aparo ni chutho hola ok rach, mak mana ni en hola ina mane midhi kawo. King'iyo go Kenya duto te koriw en trilion 11 gi nukta madhi mana 5 kuro, ohawo kuro. To thothne kata nusne en hola ma pacho ka, modong' en hola mawuok oko. Nono hola mawuok oko ni iyudo ni nitiere gimiluongo ni bilateral lenders, nitiere multilateral lenders, kaeto nitiere bende commercial, tiende ni machalo Eurobond, en kikawe to beche ni malo mogik. Mar ariyo, bilateral lenders bende miyowa gowi e bei mamalo, joma chalo kaka jo China, kata joma miyowa gowi e bei mapiny mogik gin multilateral lenders machalo World Bank gi IMF. Tiende ni ka ber to watem wakaw gowi mang'eny kuom jogo makawo atamalo matin e ushuru e pesa magimiyowa machalo kaka multilateral lenders, kato waduoko gowi mwadhi e commercial no mar piny kabisa. Nikech inya paro chien kacha no wakawo Eurobond 2014 ndalo serikal Uhuru no chule higa mar 2024, kama ne chule ne koro pek, interest ni malo, kato ne omenda mang'eny mane kiondko bende goyo jopiny ni to serikal dhi golo pesa michulo ni kanye. Mane kuma nche dolo idho malo mochopo siling 160 kopim gi pesa mar Kenya. Omiyo nyaka serikal neni hola to ok rach, to bedo hola mane bei mapiny. Mana kaka pacho ka, serikal ka holo pesa higa mokalo gi higni 2 machien kacha ne en hola ma ka serikal penjo nyango gotieno kata weg bank me Kenya ka, to gikawo kata mana atamalo 15%. Giko ne tiyudo ni bank loso pesa, serikal to jopiny to hinyore nikech weg bank neno ni gimiyo mana serikal pesa ema dhi chulogi. Omiyo nyaka serikal bende neni matine moholo pacho ka mondo mi weg bengi omiyo tieno go nyango pesa mondo mi gitim go ohala mondo an gi odhi nyime. But maduong' moloyo ma ok awinjo penjo gima bende ok ber e budget ka en ni wan gi gimiluongo ni pending bills kata gope ma serikal mamalo nigo, ma moko kuomgi osetem kitemo mondo losi ahinya mag sekta mag ndara. Kata kamano nitie jo ohala mang'eny ma pok ochul bilion madhi 500 gi wiye, ma jogi notimo ohala gi serikal mamalo. Ere kaka jogi nyal kony kanyo ka winjo ko wuoye motegno, kanyo onego beni omenda moro ket manyalo koni ma endi ten mana mar chulo gowi mar serikal
gik manokawi chien kacha cha. Kamano. Omiyo aneno ka nitie mabeyo to nitie kuonde moko ma pod nyaka wagore pukse nitiere kaka onyalo timo maber. But gima duong' moloyo en ni gimiluongo ni CBR rate kata kiwango ma Central Bank mar Kenya oketo mar hola makata ka gimiyo bank hola, banks magwa gi hola tiketo en 9.75%. Iluongo ni CBR. Nche en 10 koro duogo 9.7. Chien kata ncho idho nyaka kiama na 13. Duogo ne piny ka mi nyiso ni ka sirkal koro holo pesa kuom banks ma pacho ka to ole e rate ma piny tiene ni 9.8%. Chien kata ncho holo 15-16%. Omiyo cost of servicing debt beto dok piny nikech wan gi gowi mang'eny to atamalo mwachulo kopim kode ok ng'eny ahinya nikech koro wa retire machon kata wakawo manyien. Omiyo gima duong' moloyo ma bed aher ni Waziri Mbadi owuoye en ni to kaka jo Kenya en ratil machal nade madwa pime gowi ma pacho ka gi gowi ma oko. Ahinya gowi ma oko ki nono gi gowi ma Kenya ka ma pacho ka nus gowi wa ni oko, nus gowi ma pacho ka. To king'iyo kaka ichulo gi gowi ma oko marom gi ma pacho ka ni wachulo mana gimoro ka ng'eny to bilion 200 gi wiye kata 300. To gowi ma pacho ka to wachulo karibu trilion 1 or bilion 800 kadhi kuro. Tiende ni 80% mar debt service ma pacho mar gowi mar 1.3 cha wuok e gowi ma olo pacho ka. To iyudo ni 20% kata tamalo 20 ema wuok e gowi ma olo oko. To kipimo gi ratil to gidwa rom. Tiende ni ki temi gwenyo gi matin wach ni aduok ma pacho ka piny matin to maybe ma oko cha ang'aw mamalo matin kama kana neno ni dola bo tegno. Tegno mar dola ema minya bedo gi teko kata chir mar dhi olo omenda oko nikech ing'eyo ni dola ka oko bedo motegno maingo pes Kenya to ubedo gi kihondko moro ma gowi udhi malo nikech pek mar pesa wa odok piny. Aparo ni kanye kama koro dwaro mondo mi wabede gi pim kata ratil manyalo neno ni waketo ne domestic debt obed kata mana 40%. Kamano. To maoko obed 60. Ang'eni en gi risk mare but ko bedo manage uchumi maber to kamoro nyalo duoko garama mar interest mamalo cha kata omenda go watere yore moko kata migepe moko makelo dongruok pacho ka. Kamano to budget gi pacha taneno ni ober. Piny owacho nitiere kod dwaro mar biro choko omenda maromo shillings trilion 3.3 e yor osuru. Matiende ma pesa ma gidwaro choko e pacho kaendi. To kaka wang'eyo pile pile ok gisebedo ka gichopo iwacho ni kwan ma gidwaro nikech ma en gima gigeto choko ma shillings trilion 3.3. To bende giwacho kanyo ni ok gimedo osuru kuonde ma opogore. Gin okenge mag mpani gidhi tiyo godo makare mondo mi gichop godo omenda. To poni ok ginyal chopo omenda maromo trilion 3.3 mano nyiso nang'o nikech ma en achiel kuom geto ma gidwaro e budget margi. Nitiere gik moko ariyo korka kaka idwa choko omenda ni. Pesa ma giwacho ni gidwa choko no ng'eny ma mondo mi choke nitie yore ariyo. Inyalo medo osuru ma ok gitimo. To mar ariyo inyalo timo gimiluongo ni administrative reform. Tiende ni miyo Kenya Revenue Authority teko gi lokruok makare mamiyo nyalo solo osuru maber. Achiel kuom gima ne Migosi Mbadi temo wacho en ni gimiluongo ni privacy kata bedo ni nitiere gige gimoko mitimo gi bank mipando me kidwa ni sirkal ong'e. Itimo ohala mang'eny to kong'eyo ohandi mitimo koro ok ichulo osuru. Tiende ni in kaka ja Kenya ohala itimo kendo iloso pesa to osuru monego mi sirkal ok ichiw. Mano monego niche sirkal neno ni kaber to mondo mi KRA teko mar neno bank account ni bank statement mari mondo mi ging'e ka bende ushuru miwacho no negichul ka be iwacho makare. Mano di bed gima ber nikech otimore kuonde mamoko. Mak mana nitiere chike ma wacho ni nitiere weche ga mopondo kaka johala mok dang'e ni dok dadwar ni onyango kata otieno ng'e. Ere kaka mano inyal geng'. Omiyo komi KRA teko donge teko no ginyalo tiyo go yo marach magi kethna go ohanda magi kuonde ma to chako wuoke. Mar ariyo nitiere pinje mosetimo reform aina makoro Migosi Mbadi ne wacho gi. Kidhi piny mar South Africa wawacho ni South Africa choko atamalo 25 mar GDP margi
mano gichoko kaka ushuru. Kenya kae ineno wach ni wachoko atamalo 17. Ka wanyalo yiene KRA mondo tim nonro ni, tibiro yudo ka wabiro choko ushuru mang'eny. Mano adieri maduk. Nikech dhano ok ohero seche moko wacho adieri e yore gi mag ohala mondo mi gichul ushuru makare. Kata mana mae kanisa mondo mi dhano ogol ni tithe moriere, iyudo ka tek. Koro ka mar Nyasaye matek ne dhano, mar sirkal to dibed mayot. To gik ma miyo magi bende timre kamoro en nikech dhano onge gi yie ni sirkal dhi tiyo gomenda gi yo makare. So sirkal be nyaka ti gomenda yo makare maonge kaka gitiyo gi pesa yo marach mamiyo go chuny dhano makoni to pesa midwa golo kuomani tan dhi neno kidhi tiyo kode marach. So nitiere lokruok ma nyaka bedi mondo mi sirkal ochoko osuru no. Nyalo chokore. Ranyisi en ni gintie gimoro ni appropriation in aid. Chien kacha nchi choke matin kabisa. To nyaka ne wachi ni pesa duto tete ma sirkal donje agula achiel kae to koke kae osuru ne yudo ka appropriation in aid odhi malo kabisa. Dwe mokalo niche KRA nokelo nwa chik moro chien kacha iluongo ni special table. Yani en mesa moro ma kos ka sirkal KRA paro ni nitiere kaka mibadhi moro nitie kaka iloso ripodi mag VAT ma ok ni kare kata ikelo gimoro ni ng'ano gimoro ni ng'iewo ir ng'ano ng'ama ng'iewo ir no to kimanyo to ok yudi iluongo ni missing trader. Ne gikelo gini ma kata obedo ni ok okelo chik maber to nomiyo e dweche 2 mokalo gi VAT mane timo marach ne nueng'o mare odhi malo kata malo 35. Mano nyiso ni nitiere reform ka mako keti pesa moko lale kore ka donjo fuke jomoko. Ere kaka inyal ket chik makare mondo mi fuoge gi udin mondo sirkal ochok pesa mang'eny ma ok omedo ushuru nyalore. To mondo mi mano timre 3.3 trillion nyalore to bro dwaro administrative reform kendo bro dwaro ni KRA omi teko mar yudo kaka ginyalo solo ushuru ni but nyaka gichoke yo makare ma gitiyo gi information kata weche mag yudo yo marach. Nikech sani ka KRA dwa nono bank account ni tidwa ni gidhi ir court mondo mi do mondo mi omigi ratiro mondo mi gitim nono. Kamoro yuayo gi kendo miyo weche mag solo ushuru bedo matek. Ahinya ne joma ging'eyo ni joge to chal ni badhore ne chula achiel 2 3. To nitiere be technology manyasani ma ka gimedo bende tiyogo to gibiro menyo gik mang'eny motenre kata mana kaka wachoko gimiluongo ni rental income. Omiyo nitiere gik moko matindo tindo ma ka girieyo man gi geno ni Commissioner General mar Kenya Revenue Authority ka oluwo yore gi opogore gi medo ushuru ginyalo yudo 3.3 trillion. Mak mana ni ok en gima yot nyaka luwe gi lokruok e pend chike moko matindo tindo ahinya miluongo ni Tax Procedures Act nyaka loka 1 2 3 mondo migi teko moko. Nitiere bende chike moko mane miyo sirkal kao pesa magi choko menda kendo gichako puko ne jopiny ne wego ohala bilion 200 gi wiye gi gimiluongo ni tax expense. Tax expense ma Kenya ka ni malo moingo pinje moluoro wage te mago inyal din andamor ni gidino moko kuomgi kuom paro mane gikelo mar gimoro ni igolo kembe igolo gimiluongo ni zero rating tiketo exempt. Mak mana ni ya nyaka nyis sirkal ni samo timo mano bech gik moko ma ugolo kagi nyalo idho malo. Mak gima bende adwa nyiso jopiny en ni weg kembe ma nie kategori mag mwandu ma igolo zero rating titere exempt bende okosebedo bende joma beyo kata sani gi ywak ni zero rating no dhinyo gi sama ogol exempt to ket zero rating ni ma ginyalo ywayo pesa gi maduogo e VAT mane ging'iepo ok gidhir ne weg piny pesa benefit ni by duoko bech gik moko piny. Iyudo ni gechego mago gin giso asoya. Koro seche moko sirkal neno ni koda kete exempt koda kete zero rated pesa ni ok benefit ok dhi ne ja piny ma en consumer ni beyo duoko piny to wan be kaka sirkal koro bedo mapek ne wan nikech chuno wa ni nyaka koro waduok negi VAT mane ging'iepogo to gito gimi jopiny bei mapiny. Mane kama koro nyaka bende johala kata Kenya Association of Manufacturers bende nyaka gore puksen ito ere kaka ginyalo tiyo gi sirkal e maber mondo mi sama nitie lokruok makare to gimbe gidhire ne jopiny. Wang'eyo ga ranyisi en mafuta chon iwinjo kaka wach ni mafuta ka becho dhi malo chieng' ne moidhe malo to sama becho dok piny to ni ok ran gi stock
nyaka us toga mane an mane kaka bende johala be timore ka. Erokamano FCPS beno molo kuom yudo thuolo malo sokodwa kendo miyowa maling'ling kotere kod budget kendo kolo iye ne jopiny. An geno ni koro nyakwaro Gajwang' kamoro amora ma intiere iwinjo kaka en kotere kod weche mag budget. Piny owacho ntiere kod ting' mar biro choko omenda